Mwadhie mwatime side hustles nikech wane tich e seche mang'eny e ngimawa molojo tich moro amora. County government ma Kisume mwatiyone to koro chal gi jagowi mabiro bandhi go pat to koro chal gi jagowi mabiro bandhi go pat ichake siemo na jagopi. Koro mano to konya nang'o. Emomiyo wacho ni kaber onego duoki healthcare workers a national government, so that the national government is directly answerable to some of these problems. In the next 7 days, if they fail to comply, we are not going to give a strike notice, but each and every county, the healthcare workers will walk out awaiting for the government to react to these issues and pay the salaries as total deductions. Aye, mane Chal marwach kan intio dichieng manyoro. Mokongo chakno chaka gi sigana gino mano miyo mo chopo okang makuru luongo te fwambo mondo mi otwa kodgi. Erokamano, ing'eyo ni ywak mag jo tich mag thieth ok en ywak mano chakre kata mana nyoro. En ywak mano chakre mana ndalo mane weche mag thieth notere sirikande mag gwenge. To kano time noko tigiyo maber nitiere rules kata chike mano bende ni loso mane miyo koro kata ka ni itero wae sirikande mag gwenge nitie steps to be followed. Nitie function kane bedo involved, pesa ne ni yoro kane luwo bang' mano. To gini siasa no donje ma governance no kelo koko ma koro sirikal mamalo no dhi to release obolo ni wachi mag thieth ne ge pangla. Kong'en no yudre tabu moro ni jo county ne kia gima timo, national government bo wechegi. Koro jalo nyathi ma jonyuol mama gi baba obalo. Koro as a child, you need it. Yani keep paying mama ni mama to ere school fees. Ni paying baba ni baba ere school fees paying mama ni. Kwenye jo tije mag thieth se chandra inya almost 13 years. Chakano chako je mag devolution ki. Tukano wa chako de gizo ni this is just teething problem mana lak madongo ma bolo weche bodhi maber bele. Ni weru ywak bobedo mondisore. Tunuarito. Now almost 10 years plus. Nothing has changed. And why pile osara leo. Osara kwa leo maana kichwa pesa masani maonge Kenya kai. For the longest time, wedoka counties moko kaka serikali mokadho tend au iti governor mokadho Homa consistently mshahara ni chulo 1 month late. Osara ma January ichulo March. Na February ichulo, it was always 1 month late consistently for the 5 years. Mana loma kwenda ngiso ni on labda nitire which man ok dhima ber. Kika serikali wacho ni gin gisiro pesa mar mshahara I county. Why should mshahara budho up to 1 month? Ono penjo gi. Mara riyo en ni iduka sirikande gi ng'ato dhi to ng'adi pesa njozi ni na se ng'ado pay mar KRA tax ose gole msachi. To chieng ma kitimo filing returns to KRA gisenia ni pay mano ngadicha no ko bedo remitted idimi go ifai yes mara ni negi ngadi nyaka loan mar bank ni gichulo bank ngadi gichulo bank loan idu bedo ko kumbag ni gitire CRB ni pok gichulo loan for 3 months to pay slip to ngado mshahara ni ineno koro there have been things ma also be kai chunywa lakini mako no do bede mara cha yenye kido ka ng'ato poko chulo mshahara duchi ya rio adek to kata mose chulgigo okochule ni pesa moja national and some counties maneriek nevi ka overdraft e banks koro the transo bank ni pesa work mo lewe national koro joga ge chulna gi ga chula as an overdraft to gi repay with a very high interest loan to watch overdraft actually ni gi ka umana overdraft mar net salary pesa most ngadi taxes deductions go chul mago gi chul koki kaka kai wajini kani ichuli 1100 to maybe costume deductions to dong 70,000 ko 70 dikade magibor koro which mag loans go gichul NHIF go gichul which mag insurance go gichul koro judika jo mag thieth chuli chandre kabisa kech kako in bank pay ingama daktari to yudo kanyinyo kete CRB kidhi school kocha bende japunya ni notorious parents mok chul fees daktari gwenki vie ni daktari to biwake to ga groups magliete to bokonywa ko keti groups mag family mag joma tuo mondi change bende
Ni bet daktari nying maduong kabisa. Kendo jothuro omiyo daktari luor kabisa. To ai daktari makoro ide ma yaje ne ngodi dier bi dier to ok de ywagri anya ni onge pesa no. De nying mi nyaka preserve. Koro kan pressure no sebika inyo jowa ma ka thoth jowa members wa kata mang'eny. Donje weche mag kante nyathi daktari matin ma no ka onge man ndalo moko Machakos. Gikoneno kaka jodala gi thagre to gino mane ni kuome. Kata insani ka janyuol tiro nyathini school mo somo mombe daktari nitie geno moro ma ingo kuome ni nyathina ne dhi golo dhiere dala na kai to ka koro in jodala ute ni dau ni baba u nyithinu ni to in be kore kidonje chan ma ina podi chaki ikwagi pesa mondo survive mane momiyo nyoro kai ko ne kaka kimpidu kende nyaka riwruok mag nurses ne wan godo, clinical officers ne wan godo, jo laboratory ne wan godo nyoro e bura mwapenjire to onyalo bedo go separate ni KMPD ywak kigin nurses ywak kigin maybe ywak wani mo ywak mopogre momiyo ywak wani okuny maber koro wacho ni kodhi mate kama koro we wanywak ne gini we ngata chilo mag tunge ngata chilo maki mondo ne ka be onyalo duodo dherne mwa deal kode once and for all. Nikech kumwacho ni koro dadil kode once and for all kanye kama penjo mwachelo bende biro ma ok en thuolo mokwongo mapono no udhi wacho kanyo ni bang' dala bire udhi luongo kacha mondo rangi ni bende koro nyalo luongo ng'anyo makoro magala moro manyarwako manyanywako jogi duto ma ok dhi bedo ng'anyo mokwongo kata ko dhi bedo mokwongo ere higa ni kane higa mokalo rumo ne ubwogo die ng'anyo machalo kamano bende ponono en yo moro ma utiyo godo mondo mi sirkal owinju koso nitie yo machielo minyalo tigo kopogore gi ng'anyo nikech ka ng'anyo bende jopiny ma urito kanyo bende ma samoro yudo lal igeni ka wadhi ng'anyo ok en morwa ok en mitwa nikech kaka dakteche kaka jotich mag thieth e piny ka wabe mane gwenge wan be ya wuotu wan oweteu maseche mwadhi ng'anyo no to bende mamana papondi kata bende thagre kodhi kaw yedhe ge paponditi ineno seche ma ng'anyo no nyamera be simu ka dhi ino konyro kam hospital mondo bo dhi thagro ok en morwa dhi ng'anyo to wacho ni ng'anyo no kende e yo ma jatich moro amora nyalo tiyo go kod negotiate gi ng'amo ndike. If you cannot withdraw your labor kok nyalo buogo kata kok nyalo ng'anyo no to kinyal kata chako bina gomba ka ng'amo ndiki de boss kata jo employers ma en kata kingise problems go to go be winjo to it is very painful ni Kenya ka wan gi government ma ng'anyo ne magujo that the language they hear koro ke buogo kamano to giluongi ni buo December no wacho no dhi timo ng'anyo muluongo ni wauo to en mpaka mwasego ya gato kebe inyo seriousness mato be mochumo yo ile jima ko say with the drum we ngizo ni ko kedie ng'anyo no they sit back ogingi to jema idhi ng'anyo ni give dialogue a chance ni health is essential no Kenyans will suffer to ka ni health is essential ni Kenyans will suffer to jema chulo msara jema tu priority imi priority relevant things ntie pesa minyalo nyiewo go geche ntie pesa minyalo ndike go si cabinet secretary ntie pesa minyalo nyiewo godo office of the prime cabinet to ni pesa minyalo chul go jothieth to onge pesa minyalo ndike go dakteche sadi man dakteche 4,000 ma onge tich ni mago ok nyal ndike to ni gi priority emomiyo wang'ni nyoro ni waneno ni as KMPD ka dakteche ywakwa wasetimo separate neno nurses bini katimo threat kita strike separate kungeni yele chimwa wadhi strike to jogi pod tiyo onge ngama winjo wechewa sejima nurses odhi strike to tiyo wach weche pod ok winji kono abet piny wago mbaka kendo waloso riwruok moro matin mag unions gite mwakuru wathoro go weche wapimo go weche wang'eyo go kaka wanyalo solution te wasefwenyo ni the only solution kai en ni nyaka koro wachun sirikal mondo o take a drastic step mondo duoko e national why because you look at governors who progress timo gik ma gidwaro bolo ni ka in Nakuru governor timo maber kendo ndiko ji kendo chulo ji on time to kiwuok idhi Embu ilo kapoko chul ji kidhi Nairobi ilo ni kucha gendiko kata gynecologist kata dakteche ma thiedho joma mine pradek
to kidhi Migori to ni daktari achiel kende mondo kimo thiedho joma mine. Koro ka that confusion ok dibe ni jo Kenya wane e piny achiel one government wachulo taxes maromre. Msara mar daktari okuoge e ushuru migole chiro. Okuoge ses en pesa mawuok e agulu maduong' Nairobi ka. Maja Kenya mora ma chulo taxes en gi ratiro mar demanding kendo ndike katiba the highest attainable health care. Yeah, to gribe ni ndije gwenge moko ma kidhi kaka Kiambu osiptende oger mantiere KU to ntiere Gatundu to ntiere Thika to ntiere Nairobi oger gi machigi to gidhi Kathuro Kaluo ni Russia kende mantiere kanya jo TRH kodo gicha district kidhi tiori Russia kidhi Homa Bay iori Russia kidhi Migori jothuro osebedo ka yudo hinyruok mapek kendo kata kiwinjo ywak jopiny because wago mbaka gi jopiny. Gwacho ni debe ni jotendwa nigi lit kendo winjo lit mowinjo ga jopiny de gidok chire kata governors go nigajo ni wanto mato tamoa jothuro osenyire moromo ge kido kaka gwenge wa kucha japikipiki ogore piny tiende otur itero hospital kana na pain killer tu mana madichuogo ikwego rem kende imaonge hospital. Nyathi biro nyathini oseng'ok to sadieo mako nyathi pior medende kana na pi madimed nyathi onge winjo. Koro my mom beyond even the salary was a go because you are is a problem. Healthcare generally after the evolution was a meojo Kenya a road deal was a jopiny kaka leaders both as political leaders and healthcare leaders nyaka wadogo chiro wa penje ni ang'oma dwa timo pogre mondo walos weche mag thieth e piny ka. Nitie riwruok ma koro nobiro go nyoro mano miluongo kanyo ni Kenya Healthcare Unions and Societies mano kama untiere kacha riwruok mag riwruoge gi duto kama obiro kanyachiel. Bedi paro ni ma en riwruok ma sirkal nyalo winjo koso dhi winjo mana riwruoge mosendiki koso ma bende osedhi ma undike ma koro ka ugolo statement ka ugolo kendo nikech bende onene kacha jogo mano luonge maduong' ahinya en KMPDU joma moko mantiere mano riwre kodu gin bende gin party to it nikech ano chien kacha oboke no jafwa maro nitiere kacha mano Happiness Odawa kendo kano lowe gino mano ochopo kendo no toke kacha nitiere jok mogo sei ma opogore moting'o jogo mawuok Kenya National Union of Pharmaceutical Technologists nitiere jogo mawuok KMPDU nitiere Kenya Union of Clinical Officers kine utung kanyo bende nitie jogo mawuok kata Kenya Health Professional Society kachel kodaka Kenya Union of Nutritionists and Dietitians kama gintiere karkacha riwruoge gi duto nyiso ni koro onywan gi kanyachiel mondo miyo winji gi koso en mana pek ma ikelo koda jotelo madito mantiere karka bende ko wach ni ng'anyo koro nitiere okadhi neno kana sasa nitiere riwruoge teko to ntiere seche moko mnyalo wacho ni inyalo timo gimoro kendi mi succeed to inyalo wacho ni if you want to walk far kila dhi mabor tuwuotho gi joweteni. Wan wasebet ko wacho ni igni 10 mosekadho waseketo ywakwa mopogore kendo ywakwa ni chalo gima wasebet kwa wera to duondwa ok winjo oko maybe kwa waloso kwaya mwa kelo jitemo kelo jobase jotena gi alto maybe walikuwa dilo so kwaya manyalo wacho mawinjre iwinjo to magi riwruoks unions ma osebet registered but now the caucus mwaloso sani poko bet officially registered but at least the first step ni onyalo bet e mesa chiel magombaka ogeni chako nitie wach to wach no bedo dhano koro ma entiere weche mosechako wa to ken mpaka mano chakre kawuono en mpaka mosego ga minga to koro we are now officially formalizing ni koro sani weche mag healthcare what do an approach as one because jema oko chula msara nas be poko chul the lab jabe poko chul the nutritionist be poko chul to you kilo yo kwa separe de okonyo ngata ngeje sesa bende jo marie ngeni ka divide and rule ki poko gini ki yo mopogre kada ka nganyo mopogre yo ak bi winji to kni watimo mani mondo ng'anyo moketo mbele en lit mo winjo kwano ka weche mag thieth ko kata in Cleo iparo in ka mitie kai dibede nade ni idhi tich pile i expect ni ka daktari ka wugo kinyi ta dhi tich
abed godhiambo atimo calls iwinjo aneno jotuo akonyo jopiny to ni ando ka wuok kawuono na bet matuo to thieth machiwo no ok anyal yude nikech NHIF ni pok ng'ato chulo to se mshahara to se ng'adie to pok ochule kiwuok ya thieth ni kod dhi yoni isethagri jotuo ka nyathini tuo ok nyal thiedho tero nyathini e hospital ma yud thieth ma ne miyo jopiny isetiyo the whole night kid dio ni rent landlord oloro ni dot ni pok ichulo rent kino barupe ma members wa orono kaka banks bogo kaka banks timone gi auction to ni the only mistake you have done ni en bedo daktari which could madunga inya mwane no kana jowane no malicha inya mano number 1 number 2 bende ka in kaka daktari in tiji ni kidhi hospital pile oye ni you are presiding over death jatuo biro ingi mamiyo ni to nyathi ni gitabu e mami mapek odwaro ni mondo dhi e theater immediately tigisi ni waonge gi usi mag tuo kata pala mag yengo kani lewni mitiyo ga theater gowns ka ni no luok to poko tuo kani machine mar sterilization ni o break down ni studio mo nitire kata mane gazette mar standard nyoro about Kiambu ni stima no lal 3 days ago yede mag sukari mag kete fridge okethre tugise ni gajo ni gi blame koth mo mesito no lal to generator ntie kaja ni fuel mi kete generator ma onge iyo ne ojono timre kisi ni nyaka jogo mosetho dendgi top e mochari ni kisima no lal yani sirikal osefe iliki ngima mitho even in death would until that dignity podo kumikira luor man nga mosa nindo gigi miyo alite chunyo be ni obe wan dhano sijima nyathi minyalo reso otho elweti sijima miyo mo biro konyo otho elweti ino ka wede ge yuak mategre malich en lit bi be winji chuni yawa de be na nyalo timo mopogre ango ma da timo mopogre kieto jowa gi achiedhi nade gi paro malit gi depression kineno kaka jo piny sandre I know the sad thing ni ingeyo isomo igina uchiel e mbalariany kipuonji mana kaka di konjo piny to kalo teri ni the swim idhi go bal to tu elweti to kini na ogo swim to tu elweti to kini asipuonji go bal ko dhi go bal to tu elweti. That's the same thing that is being done right now. Ni itero another konjo piny to onge equipment onge yedhi to nikiwa kitalo to niyo county hospital majority arrange nitiere gi doctors 32 sani kidongo chiko tukizo ni employ doctors gizi hapana gidongo chiko nango ka giwuok kuom kwan ma predegi because gimatime ne penykani nitiere joma wuoke ma resign mag frustrations gi miyo gidhi nti jogo be mose to kada be to national attrition ti jogo mose retire ti jogo mo di school di somo because in the long term yellow dongi numbers go down but chon sirikal non kero ni every year kada Lakteche graduate to tiko internship negi bedo absorbed a program which ndi ratio ma WHO ndiko ma riwruok mag thieth e piny ndiko ni kuom Lakteche achiel jotuo oweri bedo jotuo 1000 to ni piny Kenya kada Lakteche achiel neno jotuo 1016 dinge ni Kenya wasani Lakteche molonye weche mag cancer are less than 100 against a population of almost 54 million. But only the child mar cancer neno 540,000. Don't know any cancer ngenye penyika nego jowa yet the zero investment. You don't train or give ponji or gintegi. You know. Sandi kene no kene dika luo kada mna Kenya kai. Kai ni ja tuo ni sani. Media no idukonyo ro kumi idika no survive mo changi. Okidi hospital mag nyawacho. mar piny owacho ibo the private odani imak paroni kanyo kech penju nitiere mathoth. Katiba mar Kenya higa mar 2010 michiwo thuolo mar telo mag kor gwenge kata mag counties mondo donji kendo kanyo no kawo sector mar thieth kendo tere kache counties. Dwaro maru mar gole counties mondo mi uduoke e sirkal mamalo en mako madwaro lokruok mag chike. Bende wikoru
bende jogo bende utwak kod jood bura mantiere komiti mag thieth mondo mi olos chikegi manyalo konyo yo makare wakawiyo masani kawaduogo twak podhi nyime wantiere kaka kod daktari Dennis Miskela mano jalup jagoro maduong' ka KMPD watemo twak kendo ka omenyo chal mar thieth e pacho kanya kamoko matimore counties wa kikeri maboro duogo bang' wiyo makao sani. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore. Foramen oval onego beni loro. Pinj laktar kelo ng'eyo matut gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Nyakoro mogi jongo waseduogo ywe wasekao sani kendo kane wantiere ywe ote mathoth ne medo mana donjo kar kae ka wantiere achiel kachiel e Facebook mara Ramogi TV wantiere live e YouTube mara Ramogi TV ote ma omedo oro SMS kata be wantiere en 236000 ikono ni yodo ayo machalo nade kanye tineno magi jok magi okinyi makawone chenro mar piny ka wantiere kodi ka achiel kachiel mondo mi bed kod ng'eyo ni nyaka sani weche magi mabiro kendo mamolonwa e counties ma opogoro kinyi makauno kane watwak kendo pod wadhi nyime kod twak sa en sa chielo sekalo dakika 42 ka wantiere kodi e chenro mar piny mondo mi wabed kod ng'eyo ni nyaka sani chal mar thieth en mane. Lakteche ywago osara ni okwamo kanye inyalo tim ang'o mondo mi giyud sachgi dwe ka dwe mana kaka jotije mamoko nyaka sani yudo ka daktari ko yudo osara iwacho ni kata sirkal mokalo mag counties mopogore giyudo kacha osara mar dwe achiel to kalo dwe achiel koka giyud machielo en ang'o magi timore ywak mak lakteche gin mage gitieko igni maromo auchiel mbalariany mondo mi giyud tiegruok mopogore ka gisetieko giyudo tich moko bende pok oyudo tich nyaka sani wachore nitiere lakteche
maromo kacha 4,000 mapok oyudo tich. Kwani nyalo bedo ni thoth kaluwore gi oboke manoor kod riwruok mag lakteche mag nurses gi jogo duto mantie sekta mar thieth, mano bende manoor kanyo kod KMPDU kane gintiere kar kacha kod joma moko. Riwruok koro miluongo kacha ni Kenya Healthcare Unions and Societies, mano kane gintiere kacha odiochieng' manyoro. En ywak mane mantiere kar kacha? Sani bende wayaw ni thuolo mondo migonwa simu, yornwa SMS ka ikonwa ni yudo wa yo machalo nade. Ka sani warange ote moko mantiere kacha lari adek moko kapok wadhi kata nyime. Sani wayude Moses Okaka, neno waka entiere Malava, oyude achiel kachiel kanyo ka ene YouTube marwa, Ramogi TV, Mike Lirobo neno waka entiere Kamila, Erika Sambu neno waka entiere Nairobi kae, oluo chenro achiel kachiel, Solomon Odongo neno waka entiere Kisumu, kendo mora enya oro mos mare ne nyaka njira. Aya Sharon Ongaote uchopo kar kanyo kendo kao. Peter Okech neno waka entiere Koweru kendo luo chenro achiel kachiel, neno waka en Karachuonyo, mano enos achila yudo waka achiel kachiel. Wantiere kod Sinach bende ma yudo waka achiel kachiel, kama moro bende wantiere kod Idris Mwanza, owacho no luo chenro achiel kachiel kendo owacho ni oyawre, mano wuod nya Yesu achiel kende. Erokamano ahinya. Vera Osina nitiere chenro bende yudo achiel kachiel kacha TikTok. Gusi Talent bende nitiere kar kanyo yudo achiel kachiel. Williams 96 bende wacho ni Raymond bende nitiere chenro. Baba Polilo bende yudo wakata achiel kachiel. Happy Maina bende kono anio neno achiel kachiel. Kama chielo bende wayude moko mantiere mbui magwa mag Facebook mara Ramogi TV. Nani Museso wacho ni count me in. Ras Bashir Were wa Busia neno chenro achiel kachiel ka entiere Busia. Ken Agre wacho ni mana kom ruoth kae waluo chenro achiel kachiel. Ng'ato penjo ka Kasera Okelo Ramogi TV onge ga online. Apenje ni online chen mane, nikech be penjo ni Facebook kanye online wa Ramogi TV kachiel kod Citizen Digital. YouTube bende wantiere kar kacha medkete kae kinde duto. Jani Rosels yudo wa achiel kachiel. Vitalis Ochieng wuod gem karariu. Cleophas otek kagima gikama ochopeni. Owacho ni gi sirkal ni jotije mang'eny dhi ng'anyo. Ruto gi jalupne ywak matamre gi nono. Kendo mae sirkal mayudo mokwongo ywak mapok aneno katimore e Kenya kae. Awuoro kanyo ka nigi yie kapok gigi odhi marach. Erokamano ahinya Daktari Bendang miwa pacho kotenore kod ma. Catherine Marks wacho kanyo ni ka county ok nyal to giduoke national government mondo kwe obedi. En kwe machalo nade? Kwe mimanyo mondo miyo lok katiba mayiene county ting mar thieth ogole county maduoke sirkal mamalo. Bende userango ni ang'o mantiere ka monego lu mondo mi uchak chenro machalo kama? Koso magi en mana buogo ma obuogo ni oyo ka kuchulo sara gole ure county uduoke sirkal mamalo. Ing'eyo ni mokwongo gima nyaka wang'e ni osara michulo daktari kata osara michulo jotije mag thieth e county. Ok en osara ma ni ing'ado mine ma uso alot kibuye tichoko tichulo daktari. Osara michulo jotije mag thieth en osara mawuok e National Treasury Nairobi ka. To gima wasebedo kwa penjo ni en ang'o momiyo osara michulo nyaka kadhi ofuk gavana kuri biro ofuka. Ok gola e treasury kucha to gichata mana payroll mag youth. Is in central Nairobi kai IPPD ineno. Kuro ang'o ma de manage osara michula nyaka kadhi ofuk ng'ato. Ine ka chupira. Kamu kadhi ofukoni ema badhi timbre. Ke Joseph onyo nitie counties moko. Market goes to work as a payroll in Yigida Lakteche. Kuro on paper engineer we have 50 doctors. To a ground there are only 20. Mantiere polo ni nitiere Lakteche manyawawa bende. Nyawawa gi kai. Jotije manyawawa mantiere county. Yes. Every governor ko donjo to wacho ni adagolo nyawawa kae nyogolo ghost workers. Iwinjo? To golo ghost workers ni to kendo boke to nyawawa ne. Ku kamoro jako dongo kendo ya golo ghost workers kendo binyine to nyawawa gini kidonjo ga sabi. Wacho ni ng'ato donjo gi nyawawa. Ng'ato donjo gi nyawawa mamare. Kanye mami badhi timre mane momiyo governors ok nyal yie wach mar healthcare wakazo duko. Kae magitime ukarabati. One.
Two, any kind of devolution team remar health. Governors were only supposed to by law then up level 3 kadok pay or center kadok pay. You referral hospitals again under national government. A level 4 is a referral hospital. Level 5 and referral. Level 6. Man no go bit and man schedule man no wait to that transition. Man get tamare. You know, because governors want like education. Education, what ECD, they have done well. Why? Or no make marginal manage. To imagine the no governors, nursery school, or make primary, secondary, university. That's what you have done in healthcare. When your governors dispensary, level 5 book referral. You know, Kuro Tamogi is now too heavy for them. Let us go to the. We don't have even to watch the evolution because sometimes governors blackmail. Like when Ruto no promise no to health service commission. You are reversing devolution. Healthcare can remain devolved. Unyaloka uweche magero siptende uger kodwaro. Unyaloka uweche magiyedhe minyewo unyewo kodwaro. Kujage ni kanyu bende nitiere tenders gi kickbacks ma lombo dhog jomoko. Gimowacho ni weche mag human resource msacha iyude mitmane kimako mondi itemo go hala go kichula bang dwe achiel. And there are schedule minyalo tim there law minyalo tim in parliament. The law naturally the other commission that can be created. Yeah, you can create a body. You don't have to call it a commission. You have to look at more and more. That's any jogging. Teach and teach. Get you which mag. Ndiko you teach mag Thieth. Distribute counties. Chologi mshahara. Timologi promotion. Training them. Transferring them. Sani pejma sani. Ne uchako wache mano iga mokalo. Mano kane kanu luongo tuak maru kane iga dhika rumo. Kanu wacho dwaro gimoro machalo bende ka TSC. Ma TSC rango kaka jopuonje ntie. Welfare mag jopuonje. Ubede gi body machalo kama bedo commission. Manya bedo ni ndiko lakteche rango search gi welfare margi chalo nade. Ngima magi tich. Chalo nade. Podu medo dhiru gi machalo kama. Koso koro sani tumo loki. Nombaka nino chako. Almost kade BBI one chakre. Ma draft mokungu ma BBI manu chako goma romo nyaka gi jotelo. Nyaka mulu Raila Molo Odinga no romo goma draft mokungu ndire health service commission. To governance mo du ni do romo counties o gombaka ni assemblies gi. Governance nyaka kete a box gi wachini. Kwa nini so magunjo wa health service commission? Nika yirika mano kana gedi nganyo wa BBI no mo gol wa HC no wacha kwa rumu kendo kata ker masani ne kan rumu kodi before elections no wacho gidoga ne oseno chandruok mar healthcare pinyka wacho ni ka police ni commission gi ka japuonj ni commission, judges have their commission, parliament have their commission. Di better ni Thieth ma ngi commissioner to Thieth mane wasenge bank covid ni Thieth ne umakote japuonj ma tuo oknyal di Thieth teach police ma tuo oknyal di teach. Everybody, it starts with health first. So ni health ni dan masani ko nobody cares about. Tangi mo nobody cares about it. Enango get your tend pinkai and my wife my little mogik your tend pinkai okbi osiptende mag serikal give osiptende mag wegi private because that failure no lit ma jo pinyu jono ogiwinji mono mokongo na bariyo eni jo telo mwangyo ni mondo beni loso weche mag thieth be sari ko no donje ni sani gin mag yawo osiptende gi wegi private hospital sani. Most of them are politicians ema podo ongi. Ko indi bedi na denia ni inka uono Cleone yao buchari katito. To ni ni ringo me usone jo pinyini. Ini kida cha moringo tidhi nyiewo e buchari moro. Do jo pinyu pinyini ni to in ringi me usone ni ga ringi miyango so indi kipunda. Ango motimo buchani. Yes. Mama ido ringi me usone yo kitikode. That is happening ni jo telo gima gimiyo wani okitigo giga gidwaro chamo ringo to gidhi nyiewo buchari ma next door giuso na guok guso na punda guso na dhiang mane kushima ka onja pinya ko keti jogi ni kot ni you have failed us
kada ko jopo ni giwacho ni wacho ni nyaka chop mane referendum sani Kenya is now ripe for a review mar katiba kenda ngeni mbaka ibo jiboja ko losi o jimag review mar katiba. The only painful but nobody go back mar health sani no watimo ng'anyo mar cost of living bech mogo dhi malo an puka yo ni bech thieth dhi malo Cleo sani ka idigija ka giwat ni kada go sipri moinga kada moyo dajali you're going to be poor. Jiuso dok Kenya ka jiuso lope Kenya ka jiuso udi Kenya ka mondo chul thieth. Yet watch thieth is something that should not make you poor. When you look at more thought weche more watch why we post on Facebook ka go back to just one phone call ko gizi ni janyuli sana ingore. Ingaya mano dhiro chomika intuma kaka cancer kana tu kana accident ma very severe. You know. And that's why kaka you came video wangi so your opinion wabedi urupinyo isi jotendo ni gichake gomba kama thieth and ngeni chakari adonje office mar kempidi the only MP maka rumo se ma watch health ni inyo chunye mogik e ma doctor nyikal MP maseme eno pile kada mana bunge no ywag mapiwa ngochwer ko no late ma jo Kenya wijo e piny kai ayo ka wabunge moko maluo ke oketo wagi weche mag LGBTQ ke ango that's not our biggest problem. Watch wasani ma jojo piny en weche thieth ni miyo hao mabe ni biro manyo thieth Kenyatta you can be no travel gutieno clinic room onge fare lunch poko chamo oda dokuma be kendo ineno miyo no hospital ikaya ni koge ndik ni miyo yath mondi kosiko ge nyeo ni chiemo mondi kosiko ge miyo fare mondo go mondi. It's a very very painful thing. Emomiyo jo thurwa kanyo wada so ni the ir MCA ni the ir MP ni penje the governor penje ni what have they done ni kidi pa politika kama na pimi chuja tu kama to onge tigi sini kisumo chalo Europe kidi jo TRH tumakata antibiotic mimye tu kapoko the theater onge sini ni woge get kaje denyo yat kaje kiduogi si yo penje ni ublem de grade ni giyawo chemist okoma hospital gikwalo yedhe to giuso pile so benizi ni no kwalo yedhe ikwalo yath mani maonge mano ma trick magitiyo go mondo jo pinyo ne ni jo maricho seche ma ibiro Russia kali biro na district taori ni digo picha mar ultrasound oko kacha kale de nyeo yath oko kacha okni anatimo hala kodi ni kama hospital ma ndiri gigo onge kodanga awe dhi ithoko sa ori de nyeo yath athiedhigo tuo to dwaro mana yath okani yath ni en o ai chemist mane you see can okay le penya no Kisumu was a test county test run. Yeah, what did they do? It was purely just about buying drugs. No, is ni okay marwa is ni kidi hospital ongeyere Machakos it failed, Nyeri it failed, Isiolo it failed. Suddenly so ni now we are going to revamp it. It won't work. Get cap okiketo you teach mag Thieth penye mugomba kan mizo pek mag winjo gine maginyo litman kera rem material system ni then ungeni now moving forward which mag you teach was sort out osiptende wasegero then yede wasenyo kwa yini ko mudo ngeni financing ichule na dekoro then wajo ni wachul NHIF well chul tax based or insurance based but iko kikero nia nikawuna date dukuna aseze go mogo asenyi kilo pi asemodo yen ngamado adu alebe ndi sekelo to kwa masani ni wajo nia ni gero hospital kieliyedhe tim kama lakini jo mado tiyo gigigo geji yath bok chuore kende sina no chuore del theater operation of team kende dano matimo gigi so that even if you build the best hospitals Minister Mar Health Nafula Susan Honorable Njo the Transoya ni timo visits local hospitals. I was shocked kwa jonia niluka buildings are there oduka everything is there ni gimonoka maonuka onge kacha kende emani yedhe maonge gijo thieth. I'm like we have been saying that all along there's a serious shortage of healthcare workers. Nyalo bedo ni kae nikech wadhi bedo kod telo mopogore opogore kata tok telo mar Susan na Kumisha. Yes.
Ndiye jatend migao machielo mag weche thieth madhi biro. Yes. Kinde mokalo nun kata kod Mutahi Kagwe. Embe tieko mari mowuok. Nyalo bedo ni mayuak mabiro bedo kanuore. Koso sani nyalo bedo ni ekindala biro mabirogi. Unyalo dhire yo moro makare munenie dieri. Oyud resruok e yo moro makare. Jatend piny Kenya William Ruto bende koro osechiwe ler. Osewacho kanyo ni ok gibi kao hola oko mondo mi ochul jotije. Omenda ni koro kawuok malo ka mondo mi obi e counties. Counties bose koni oyo aguch sirkal otuch kendo ok nyachopo piny kata. Udhi time nade? En wach manita nyikita nyoro ne joriwruok mag thieth oromo gi gavana Nyong'o Kisumu. To report bayudo ni gavana nonyiso gi nade ni en onge pesa mobochulo go nyaka otuna pesa mwa Nairobi. Nairobi biwacho ni wanonge pesa. Rigathi Gachagua muluor deputy president. Nyojo ni kata utenge muchwade manade en onge pesa. 3-4 months pokoro pesa county. You get that? Kenyans which mag thieth don't deserve that. Ngini kaide we ni en why mo mag school kata nyathini kata ko school to yalo nuoyo kata yalo catch up. Ber. Jatuo kosetho to onyal duoko ngima ni chien. Kukata ko stories bangeni kia who is to blame, who is not to blame. Oko matter. That's why priority priority kata na wewe mag thieth. Imi priority. You are about the better bele oko matter who is working ministry mama lokai ma Susan Hotel nani gibene gise fail kech chikro policy directions work migao maduong mar thieth Kenya ka to migao maduong mar thieth Kenya ka mana lugas chinde gi mageti mana conferences gi meetings e pesa mag healthcare mekelo from donors mo ko gi budget Kenya te itoka healthcare is 90% devolved 90% atamalo prochiko ore counties. To the pesa mar healthcare almost 60% podong Nairobi kai. Ko governors opinion here. To dangu mi wa tingo to pesa tu dongo Nairobi kai mana meetings gi conferences gi traveling emuti mogodo. Ni kan en program mar chanjo to gi chonje Nairobi kai no pesa ma donors okelo pesa. To ko je matek mag thieth to ni hapana. The thieth you are devolved deal with your governors. We cannot deal with healthcare in 48 different ways. Ni kila county temo kaka dwaro. Ora ni mak paro rikanyo mar angwa duogo mo lichiu pachi mogik. En ang'o ma jopiny samoro kia kutenore kod rombe mubedo godo kaka jothieth kata jogo machiwo thieth e counties mopogore opogore nyaka sani sa osekalo kanyo dakika achiel tok saa ariyo mar okinyi. Ora wakale ote musebedo kata kuore mbui SMS bende musebedo kata ka uketo warangia ne sani kae to bang'e angwa duogo kata mondo mi waranga ote mamoko bende mantiere wan kacha mbui mag Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, wantiere TikTok bende ikono wakacha ne yudo wa e chenro machalo nade nyaka sani yudo waka intiere karkanyo wakale mago madonjo kata kakale ng'eyamo mago madonjo karkanyo ma yudo gi sani mago makale Facebook wachagi Facebook kanyo iska migai daktari ang yud magi bende ang yud thuolo mag duoko gi kang iseyudo gi kama kuntiere penyo mopenji mang nyalo mede wach mari mogik iska migai wacho kanyo ne dibedo matek nikech daktari en nyasaye mar ariyo koro kituo titho mane wach mantiere kar kanyo wach machielo mar Gegis Khan ok dakteche te Omabei nochulo osara 4th of April hata NHIF mar jotije mar Omabei nosechul kad tiyo koro owuoyo wi counties moko ma Omabei nangi duoka ni kono nene counties mamoko chalo nade moko to enango mosebedo kata katimore Trufin an awuor kara omenda udhi kure e Kenya wakae sirkal nyaka nonre maber mondo olerwa wan jopiny ero ote ntiere kar kanyo machielo bende kawayudo Jaki Adhiambo Nyasaye majang'wono nitie Nyasachwa majanyalo nitiere ka ok Nyasaye to onge rieko machielo nikech daktari dwadhi e ng'anyo to en e Nyasachwa mar ariyo koro koyot kod piny Kenya kantiere ote machielo mabende nitiere kanyo ang'wa yudi ka onge ang'wa yud thuolo bende mar dhi nyime mondo mi warangi moko mwayudo kachiel Meriwea wacho ni oluochero kachiel nyargi Jabali oteka ahinya Cleophas Mosna wendo county west studio kanyo Minzoni akanika Langi wacho ni nitiere Twak Rose Nyateng arito gileo wendo to sechopo kar kae Nani Moseso erokamana ahinya ka nitiere ka Susan Nyakoko erokamana nyakuom bedo kar ka Sabrina Dana wacho kanyo ni
neno chenro ka entiere Ruiru, erokamana ahinya manoko kale mbui mara TikTok kacha wacho ni Dek Kayo owacho ni ka oduoke national government to yie kaka odhi bedo matek. Erokamana ahinya kuom ote mari ankono akae Vera Osina nie chenro. Erokamana ahinya ka ikono kacho ni nyar soja mano kama chielo bende oyawre kendo machiegni chenro kiny ma kawuono ka wadhi mana ka watieko nitiere Veroli Achieng wacho ni oyawre kendo mora ahinya gi twak mano ka en kachiel Ten Hag oluongore kamano e mbui owacho ni mosna wendo ahinya mor gi twak kendo oyudo ka entiere Kasipul. Erokamana ahinya rasoja bende pon nitiere kar kae ka wamedo mana yudo ote mamoko madonjonwa achiel ka achiel mondo mi ka waduoko gi kumoro achiel ka in gi penjo moro amora kanyo to duoko gi Kristen Odeda Ndeda. Erokamana Christine Ndeda owacho ni oyawre amora ahinya gi twak ka nitiere kodi e chenro kamora amora ma nitiere. Erokamana ahinya Nancy Morani kae kachiel koda ka Roni maneno waka nitiere gwenge makasarani. Wadhi ka watieko kendo koro sani wada mana rango ni gik mage ma ponono timore alworawa mago kama yudo kache mbui mag Facebook kachiel koda ka Instagram mane Ramogi TV kendo wago ni erokamano ote mosedonjo nyaka sani. Daktari, wach mari nyalo bedo mane mogik nitiere kache winjo ni mabeyo osechudi kuonde mamoko pok ochudi. Mane ema is in a bigger problem. You can see the county moko ma kino osechudo kendo wacho ni gin gidhi maber. Gani dibedi ni unu Lakteche Kenya kae wacho ni utiyo ni sirikal to gweng' achiel weche beyo gweng' achiel weche richo. You cannot have 48 ways manage this thing. We either watch this way watch maber kadi kane ani school one two friends tana ana they do to Mabei tachilo do to Migori to nini Mabei weche gidhi mana maber ichuli gigi maber loans gichulote I promotions gitimo to same qualification in the next county the opposite team neno that disparity might nego chunji. One, we are all doctors. Can we have a uniform way? To the only uniform way we are not team and watch my health service commission. 1, 2. I'm not going to pay. You need the daktari and yasa marario. Kedu mano lugo mumi wa gititle maber. Lakini sa inda daktari yasa marario wakati yasa marario uge rent. Yasa marario denyo. Yasa marario poko chudo fees na nyithinde. Inano. Ko title to meet ndi. Lakini lugo mumi wa no bende. Konyo urumar siro wachwani. Because gimata mungu sejo pinyika uono kadwa tieko. Any meetings wadhi mang'eny ndi. To sirikal okaw pek no. Gich wane ma ywak kendo jopiny pok oroyo walwedo. Kenya masani ka school olwaro penj jopiny tingo boke ma riembo kada ma headmaster school. Ka barabara pio dhigo moketho jopiny ng'anyo ma pidhkira rabolo chunyi barabara. Ineno to nika ng'ati otho e yo mofuo ka daktari pok ochul e dweche 2 ka yath onge hospital ka x-ray ti kiyudo liel miyo ma okonyore otho onge kama jopiny oseting'o oboke ma yoni hospital ni fail wa nyaka lore onge kama jopiny oseting'o oboke ma yoni MCA wa ufail wa nyaka riembe oyani Jehova ka odaja tich ne chingno robe polo onge Jehova mada ka ojatich ne ni nyathi ma jagina 5 thone wach ng'ok gi diep to nyathi ma msungu to thone wach no onge Jehova mada ka omiyo mapek madwa nyuol ka dhi konyo ni tho to e Uingereza to minego tho en Jehova mane kuma ji Africa kai ko jopiny Nyasaye ok ka ojatich ne wane mo fail jo Nyasaye jatuko biro kacha all they want is to get well. Okudo bi no bet maturu mo di ili Nyasaye. Kwa wewe wote keto weche moko ni ngado ko nindo to ni wacho ni Nyasaye osetim ka kotim apana. Let us hold responsible people. Magin joten wa mwana gi MCA, MP, governor. Daktari is the last person you should blame. Mangeni yesi jema you don't let no. Tugamani nyimi daktari mabokero ne mirima. Kinga mikane mirima ni bende. Ndinga mani toki bende ma inye koni bende. Let us put the right pressure konyo uru loso ishi mage Thieth moyo agoni
oka thiedhra mgaga jigangi oken thieth mara une mayuaknu mama na ema yuakne baba na ema yuakne kana githagre une mwa yuaknu jothurwa agwero kama na enya daktari Dennis Miskela kudu tuma to kodera Ramogi TV okinyi makawuono mana kaka nyakora Ramogi jwangi mbende isewinjo winjo kanyo ne daktari en nyasaye mar ariyo to koro nyasaye mar ariyo onge osara nyasaye mar ariyo ero koro onge rent mochul onge fare motigo odenyo bende nyasaye mar ariyo ni onge chiemo oywak mondo in bende ikonye in kaka nyakora Ramogi jwang kamoro mora ma intiere en moro pile ka pile ka wakelo ni twak machalo kama mondo ibede kod ng'eyo ni lakteche gin bende gikale midhiero machalo nade gin bende gin mana jotich matimo tich mondo migiyud yuto ma ginyalo konyore godo kamoro amora ma gintiere wagonu erokamano ahinya jogo maneno ka ni moroni e jogo ma bende kokono kama ginenowa moro amora ma untiere wagonu erokamano anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma okeo nyaka chisangu atieko gi kanyo nyasaye mondo riti warituru dakteche wa warit gi uru kamoro amora ma gintiere wamed miyo gi jip kamoro amora gigo ma gitimo wantiere kod uka brokono kapo nono ni ng'anyo no bot timore kata oyo oriti masani chenro mabiro tedo gi chiemo kod nyawadwa Jailieta elo Joyce Oduor e chenro mar Opiny kete manera Ramogi TV.